Omulo an kuomi. UDA is now desperate. Kendo gigombo joma nyalo siro gi lwedo. Is it true? UDA is not desperate. Mano Kapo ni ma- sani mano- ODM dang' ng'any matin, mano ng'at- okelo akela mano- sunga matin, mano- ODM okelo sunga mana matin tu. Donge UDA is desperate? We are not desperate. Wan wagero osiepe kendo osiep nwachako chon ndalo mane Jakom omosore gi William Ruto. To kaka Okang'o osenyisi ni gimotimore Olkalau, wan waseng'eyo ni wadhi lose. Mano to adieri nikech wan kwadhi ga election, obed by election, wabedo ga gi tallying center, wago ga strategy. Wan watimo gima iluongo ni scientific politics. Nwago simu ne jogo kura te ma Olkalau, 73,000. Nwago simu, ng'ano wamiyo ng'ato assignment mar go ne ji 300 300 pile, nwago simu. Out of 100, kuom ji 100, ji 10 kende mana support wa. Koro nwaseng'eyo ni ground to ok marwa. But gimomiyo wadhi e ground nikech Wache ne mar ang'o? Gimomiyo anyisi, ing'e ni ground, kiseng'iyo ground ti gik moko ma nyaka ipim. Nikech kiketo gimoro e ratil, ting'iyo niya. Namba achiel, wadwa ng'iyo ni jogi, be gin kodwa koso ok gin kodwa? Mano namba achiel. Waseng'eyo ni gionge kodwa. Koro wago strategy mineno koro wang'iyo Western gi Nyanza gi dhoudi matindo tindo ma jogo osechayo ndalo mang'eny. Namba ariyo, Omulo, kane useng'eyo ni jogi ni kodu kata kapok ji odhi e yiero, ang'o mane pod udhi e mbele mar ng'eyo ni gin kodu? But we are a national party. National party inyalo chungo ng'ati everywhere. Mane gi, ma, wa, we are not a village party. UDA is a national party. Namba ariyo, jorabuon okik itgi Oganda gi joma ng'atgi. Joma sawa. Okik gi itgi gi ng'atgi cha miluongo ni Gachietha cha. Oda, oda. Oketho itgi. Oda, Rigathi Omulo. Gachagua. Omulo, we are- Oketho itgi. Right. Koro oseketho itgi, okelo hatred moro mane gimiyo jakom cha. Hatred moro ma nyiso nyathi ni chiem, ka ok idwa chiemo to waboluongo baba. Nyathi chiemo. Sani giketo hatred ne Ruto. To mano wang'eyo nikech koro wadok e history. 32 years ago, higni mokalo ma 32, 1997, jogi notimo ne ndalo mane Olkalau ne pod duong' iluongo ni Kipipiri. Jogo nogolo KANU oko, ma Moi noseng'e ni jogi onge kode. Moi no rule maonge jorabuon. Koro mano e gima kuma wadoke, nikech koro ing'e ni nenre ni koro Olkalau cha oseyawo wang'wa mosewacho ni sawa, jogi waonge go, wadhi ng'iyo nang'o. Gima ne wadwa achieve kacha, gima ne wadwa ng'iyo kacha e Olkalau cha, ne wadwa nyiso joka mondo gibed gi faith, chunygi obed mamor ni IEBC tiyo maber. Dong sani koro gin ma gigo press conference ma giwacho ni wago erokamano ne jo IEBC. Koro mbele kucho, kwa yombo gi, gibe koro gigolo agola press giwacho ni IEBC tiyo maler. Koro gima anyalo nyiso Wesonga, akia ni en Mluya mane boda mar Kenya cha. Wasonga. Wasonga. Gi chama ne mar chama chama, iluongo nang'o cha? PP. People's Prosperity Party. PPP. Ma, ma? PPP. Mano ma gigo ohala, dong. Koso, koro, En sanduku ma matin ma. Oda okano, oda, en chama oda. mago ohala, akia ni en chama mane, but warwake e ratil. But gima wacho wacha agenda margi ma gidwa timo ne Kenya. Owacho ni en gin ni gidwa kelo the Economic economic liberation. Economic liberation wuok e polo. Ing'eyo, ing'e ni nyaka wabed practical. Economic Ing'eyo, liberation ok wuog e polo. Ok ema pe ing'e, ing'e ni wadwa kelo economic liberation. Mano gik ma are not practical. It is Ma gik waluongo ni practical. de minimis non curat lex. No. Mago wase dismiss. Koro en obed abeda chama ne kanyo ng'i omanyre gi joma ginya riwore godo. No, But hapana. gima timore ni Adhi gima mi thuolo, adhi mi timore- thuolo. gima Oda timore, okango, oda. Yes, yes, Bahati. yes, Omulo. Ni gimotimore Olkalau oyawo wang'wa. Jogo osebedo ka go agogi kendo gin gisebedo ka giwacho ni gin ma nyaka gigol president e Kenya ka. Onge ng'a jakabila moro amora kata dhoot moro amora manyalo golo jatelo. Koro wan be wadwa nyisogi ni wadwa makore. Gas mane wamiyogi cha wadwa tero thurwa. Idhi gol kuku. Wa ok wadwa ni jo oted gi yien kendo, wadwa tero gi kucho. Macha to wamiyogi gibed ga abeda. Bots go wadwa duoko cha nikech ing'eyo 2027 en campaign madhi bedo mapek, George Bati. Ka ionge thochi gi pesa motegno, to ok wabi ketho pesa ni wadwa duoko kora jarabuon. Development wadwa tero dala, stima wadwa tero dala, sani wagero barabara madhi Western. Magi gik mwadwaro ne jowa. But magi jo Kenya. Magi gik mwadwaro. The development ikelo te, lakini ok wanyal wuondore. Ka winjo ka Okango wacho ni gin gi ministers 8, PSS modhuro. Odhuro. Ang'o ma wabembeleza ne? Ka ng'ato ok dwari, gin be koro gi mbele ka dwe mar 9, dwe mar 10, anyisi. Wewe ama tino Okango. Ahero ga koro ka, kendo koro ka. Dwe mar 9 mbele ka. PSS dhi resign ka aneno ka PSS madhi 17 20 ka dhi, dhi resign. Gi resign koso igologi? CSS Koso idhi chun gi gi Awacho ni dhi resignation? resign winj dhi No. tinde winjo kizungu. No. CSS abich ambassadors madhi abiriyo dhi wuok wadamiyo jowa wambe waka akawa joma osebedo loyal kodwa osiepe moko koro wamako wamakre ka dhoudi matindo tindo gimbe giyud lemo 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 kocha kata okango okango romo bedo PS kendo walemone koro osiepwa ni obi abiya obed kuonde kama onya winje ing'e ni iwacho ga e, joluo nowacho ni lwang'ni ma, mariek tho e chak lwang'ni mofuwo tho e cho koro osiepa ma Wesonga ni ong'e kuma odhi thoye.